Ma mano wach marumo gi Orumo kanyo. kamano. Okay. To koro kwang'iyo sani endi in iwacho maber ni isesomo gik mang'eny kendo iwacho ni idwaro ni MDG okaw telo higa mar 2027. Ang'o mineno ni koro nyaka tim ne jopiny? Kata ka koro Nyasaye oyie ni ichopo kanyo mikawo kom, idwa chako gi kanye? Nikech gope to pod wang'eny go, usuru bende ji ywago. Trevor, pok abedo minister kata tiyo e sirkal aming'a. Lakini aneno gik moko ang'wen machandowa e Kenya kae. Ma ka waloko to piny bedo piny ma wate wahero. Mokwongo en mibadhi. Ng'ane nowachonwa, Uhuru nowachonwa ndalo cha ni piny lose lalo bilion 2 odiochieng' kodiochieng'. Goye bilion 2 gi 365 days. En adi? No mana trillion. No. Just I want that exact maths. Idwa ni wagoye kwano sani. 365. Eh. Otimo nigo sani gi calculator na kaendi. 730 billion. 730 billion. Budget ma Kenya mar dongruok e budget ma sani. The whole budget mar dongruok ma Kenya en 700 billion, 700 billion. Nyiso ni kiloro low corruption kende. To budget mar dok piny gi 730 billion mibadhi. Mibadhi mokitho e national government gi mokith e county governments. To nikech ang'o? En ni waseweyo jomokwelo emwalamo. Jomokwelo emwayiero. Jomokwelo ok wakum, jomokwelo ok wakum. To wang'eyo gi ok ni wakia joma kwelo e Kenya ka. Ang'o maber ni ng'ane ncha onge pesa sani koro odak e ot maber, oriembo geche aboro, nyithinde somo oko, to otiyo osara mar siling 120,000. Ochamo Trevor chamo 80,000 to wang'eyo maber ni sani en gi ot Runda, en gi geche 18, nyathine osomo loka. Ogolo kanye? Wang'eyo maber kamano gima lakini wawegi aweya. Kok watiyo gi mibadhi, mwatieko mibadhi Kenya kae. Nikech mibadhi no kende kwaloro Trevor, you've seen. En 730 billion Budget, adiera, goye ka. Adwa mondo icheck gino. Budget ma Kenya mangima mar dongruok, ma Kenya moting'o barabara gi health, everything, kila moro amora e higani en bilion 700. Ma idhi dong' nyaka gi Kiloro change mar corruption pod in bilion gi 30. bilion 30 modong' miketo change. Mana kiloro corruption kende. Mar ariyo en ukabila. Ukabila koro oketowa wachalo joma oran. King'iyo chakre 1963 nyaka sani, ni ka en jatelo kin ker, ikuongo keto jodalau maketo minister. To bedo PS, to kidwa appoint CEO mar Kenya Pipeline, kata mar Kenya Airways, ting'iyo ni jodalawa ni kanye mokwongo, kapok ing'iyo jo Kenya. Ukabila. An aparo ni kumochope sani, kata mana wach mar bill kumochope ni, en bad advice michiwo gi jo chiemba, gi jodongo aich. Eh? Joma believe ni gin gima gidwa nyiso jatelo en gima jatelo dwa winjo. Ok adieri. Ukabila kok wagolo. Ukabila ok en malo kende. Gidhi e counties mawa, tiyudo ka koro wagolo ukabila wakete clanism. Eh, ni wan joka ng'ano wan watelo sani. Ok watieko mano to onge kuma pinyni dhi dhiye. Mar adek en lony kuom joma tiyo e sirikal. Iwinjo ka ji campaign, ka William Ruto campaign, Om campaign, jogi campaign wacho ni Kenya nyaka bed kaka Singapore. Aneno Kenya obed kaka Singapore, Kenya obed kaka Malaysia, aneno Kenya obed kaka South Korea. South Korea gi Singapore gi Malaysia ng'eny gi independence 63, 65, 64. To gima ne gitimo mokwongo ne en oro nyithindgi oko Harvard, Oxford, Cambridge, Canada mondo nyithindo odhi osom. 65, 67, 69. Kisomo Lee Kuan Yew's biography you'll get to know that. Ka gitieko somo to idwokogi e pinjego. Timigi tije sirikal to gidongo e system. To gidongo e system ma system maonge mibadhi, maonge ukabila, maonge akwede. Kopo ni ikwalo siling 5 tigoli oko inegi. Kopo ni itimo akwede, itimo kabila, igoli oko koro kendo itije sirikal nyaka chieng'. Koro jodongo kaka ng'ama ber, ng'ama telo ni weche mag nderni en ng'ama osomo molony e wach mar ndara. Ng'ama dhi telo ni migawo mar chieth en ng'ama olony e chieth kendo ong'eyo gima timore kanyo. Ng'ama dhi telo ni wach mar pur en ng'ama olony ni pur kendo telo gima otimore kanyo. To ng'iye gima timore Kenya kae kawuono. Ng'ama otelo ni migawo mar pur en ng'a? Mithika. En japur. Osomo kata pur. Wanyalo kata mana pogo pipe mar pi gi pipe mar irrigation. Ng'iye ng'iya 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 kaka waran sirikal to wacho ni oh pod wadwa yudo Singapore. Ok inyal yudo Singapore ka jok miketo mondo otini gin joma spend time margi manyo tender. Joma kawo kindegi duto ging'iyo to anyalo yudo mwandu mag sirikal nade obed e ofukona. Kok waketo joma olony ema oran sirikal, Trevor, kata watim mana manadi, ok wanodongi. Ok wanodongi. Mar ang'wen, mar koro wakoro dok kuom jopiny. Kaka wayiero jotendwa. Mano yiero. Kaka wayiero jotendwa. Kendo gik manyisi gik ma chama mar MMDG ochung'ne. Ni sani siasa ma Kenya obedo ohala. Ni Trevor keto milion 5 koyudo to ogol oduok milion 5 chande omed moko 10 e wiye. Koro siasa obedo investment. Kuonde ma pinje mabeyo kata chon ji kaka gavana mar James Orengo gini Martin Shikugu notiyo e sirikal higni mang'eny kaka MPs to ok gin joma omewo ahinya. Nikech nene gikawo kindegi mondo giserve jopiny. Siasa kinde cha ne en siasa ni kidhi idwa mondo iti ne jopiny. Lakini sani josiasa madonjo sana sana mbesena wadhi e siasa mondo watim ohala gi siasa. Ni idhi iuso puothi moro, ikawo loan kamoro milion 20, idhi bedo mbunge kijombo to gima ikwongo timo e duoko pesi cha. Idwa bedo gavana, ubedo jomoko 15 kamoro to wacho na in golo milion 10, ng'ane golo milion 10, milion 10. Kwasekawo adhi miyi tenda. Mbak jopiny onge iye kanyo. Koro kok waloko pacho kaka wayiero ji joma dhi telonwa ni MCA biro a Nairobi gi milion 5 to pango laini to okia ni pesa no ogolo kanye to pache e telo en mane ka ang' oyudo telo on pap to manyo tenda odok milion mare 5 mane oketo cha. Yani waketo ni koro wadhi e sirikal ka mondo wadhi e sirikal wakony sirikal oti ne oganda adwaro sirikal pes sirikal wakaw obed e ofukowa. Kok waloko ka wayiero ji kok waloko ka wayiero jotendwa to kata watim ang'o jatelo man gi mibadhi, jatelo man gi ukabila, jatelo mok olony e gimoro mondo otim, jatelo maneno kaka ni siasa kaka ohala ok nyal gero piny. Koro wan wayiero nade? Mano omiyo chembe duto mag siasa, obed UDA, obed ODM, obed MDG, nyaka wami jopiny nafas mar yiero joma gidwaro, ma giparo ni nyalo terogi mabor. Okay. Kamano. Ka koro watieko higa mar 2027.